Seneta ma Kisumu County Ngire Tom Ojienda dhi nyime kod chenro mar siro johanda swekra e chiche duto mar neno ni gibiro koda kata gibedo kod yuto mabupa. Mae en chenro ma bende geto ojende ma yuto gi ni piny kaka mago mariemba piko maneno ni ojolgi e yor mich mar apiko mag giwegi. Johala e chiro ma Awasi ne oyudo sir mar omenda maromo 780 magidhi medo yaro godo ohelni maggi. Ojienda wacho ni mae en chenro ma otimo eneno ni oting'o gi malo. Watimo oversight and we also do empowerment mar youth gi mama mboga. Kore watimo kawuono Awasi wan gi jika kendo linegi are part of the program mar empowerment. And program mabro timo the entire county, Kisumu County, in the 7 sub-counties ma Kisumu County. Wachiwo group ya par Nyalenda kendo wachiwo boda, wachiwo pikipiki ne head of youth Nyalenda. Kae be wabro chiwo pikipiki ne youth achiel, but also wabro chiwo pesa ne mine matimo ande aswekra. To jiranda moro luonga ne wabia ne watema ne Ojienda nyalo konyowa. Kuom mawi maber, Ojienda okonyowa okawonago, ichulo ne fee mar koru girls kuma nyocha luonge. Koro wagoyo erokamano ne Tom Ojienda nikech namoko gi nyathi e dhot kaka nanyalo timo onge. Mine wetega moyudo pesa mar ohala mane profumiyo ji. Akwayo ni pesa ni gitigo maber, gimak kaka gisave maber mondo wandgi odongore. Piny owacho kokalo e migawo mar weche pur ochako chenro mar medo lowo mipidhe ochele kowuok e